William Ruto semolo e county no Makisumu e boma Makisumu mano motelo ne odiochieng' makinye chendo mopogore opogore mag dongro kanyakla kod limbe maka kod kacha mobo bedo kotimo e gwenge makalu kata counties makaluo Kiny, Kisumu. Limbe machielo bo bedo kanyero ma ibro tim Homa Bay kanyakla kod Siaya. Mano kanyero ko jotelo mopogore opogore osebedo kawuoyo kod oganda luo mondo oket rwak makare ne jatend piny kanyakla kod chenro mag dongruok mabende obro bedo ka otimo e gwengego. Kopogore kod mano wadhi bedo kod chenro marwa mar mine wacho kaka wuono wadhi bedo ka watwak kod jandiko mar buk en jandiko no mabende goyonwa sigana mar Gor Mahia, sigana mar Raila Amolo Odinga, sigana mar Babage, sigana mar kitwa timbewa kod mamoko mathoth. Wabro bedo ka watwak kode e chenro mar mine wacho gi sani magi weche mawamiyo pek. This stretch of the railway line will connect our industrial corridor in Nairobi to the agricultural heartland of Narok, Bomet, Nyamira, Kericho, and Busia counties, and ultimately the commercial gateway of Kisumu County. Motelo ne limbe mare e gwenge mag Nyanza, jatend piny osidho gedo mar ndach reru manyasani mar SGR mowuok Naivasha nyaka Kisumu. Preparations are in top gear. Delegates have been duly informed of the meeting and its agenda. Tend ODM okwedo kweth mawacho ni dhi chano romo mar gitenge ni mar romo ma ochan en achiel motisi ni NDC matich abich juma manyien. Pidara pile ka pile kata tanya tuo kendan gi malaria nikech pi mayoro seche te. E kanisa ni yan gi dhano 57 ma ninde kanisa ka. Jokor chal mar lwasi onyiso jopiny obed motangi koth mapek madhi chwe e yodirani. Kasani midhiero mar koth bende pod neno e gwenge ma Kobala Karachuonyo. Arwakini machiegni nyinga Jailieta jaloko marwa en Wilson Ochuka kabende kaka pile orwako ote magi kokalela maro mar ote machok ma en 2-3-0-0. Jatend piny William Ruto sidha yanga gedo mar ndach gach reru kata SGR mabiro wuok Naivasha kadhi Kisumu kapok ochopo nyaka Malaba kendo donjo piny ma Uganda. Gedo no ibiro sir kod agulu mar dongruok ka en mano ma jatend piny wacho ni dhi loko kit dongruok kod uchumi mar gwenge ma odhi kale. Jafwambo marwa Walter Nyambaga nigi lerno. Kaunose County Manarok, jatend piny William Ruto sidha yanga gedo mar ndach gach okolo manyasani SGR mawuok Naivasha kochomo Kisumu kendo muomo piny nyaka piny libamba ma Uganda. Gedo ma idhi ta kod kambi mar China midendo ni China Communications Constructions Company. Hii reli itatusaidia katika kusafirisha mali ambayo tuko nayo hapa Narok, kikiwemo counties zile zingine zote. Hapa tuko na ngano, hapa tuko na mahindi, hapa tuko na maziwa, hapa tuko na wanyama wetu. From the outset, however, we were clear that for the SGR to unlock its full potential and economic value, it would have to extend beyond Narok. Ma timore kangeso, jatend piny bende dhi sidho gedo mar gach okolo mawuok Kisumu nyaka Malaba, gedo mochiero chenro mane ongunyore piny higni 6 mokalo, kendo pesa midhi sir godo gedo no ogorore agulu mar dongruok. Demand for efficient transport is rising rapidly. Transport cargo from the port of Mombasa reached 7.37 million tons in just 6 months of 2025, with nearly 70% of that cargo destined for Uganda. Yet today, cargo still takes up to 80 hours from Mombasa to Malaba and over 100 hours to Kampala. A slow transport corridor, ladies and gentlemen, inevitably loses business and weakens our competitiveness as a nation. Gedo makama osir kod jotelo malero ni biro bugo yuto kod uchumi makare ne Uganda. Na tena uimarishe uchumi wa taifa letu la Kenya. Na project hii ambayo sasa inavuta reli kutoka Suswa
iende hadi Kisumu na hatimaye kule Malaba ishikane na Uganda ni mradi wa manufaa sana kwa wakaaji wa eneo hii ya East Africa. The Naivasha Kisumu Malaba SGR will extend modern railway infrastructure to Kisumu or the shores of Lake Victoria and onward to Malaba at the Kenya-Uganda border. This extension will complete a vital segment of the northern corridor and significantly enhance regional connectivity. Hii maneno tumefanya hapo ya SGR ni kama ni vile tu labda tuifahamu mzuri. This is a transformative project ambayo itabadilisha maisha ya watu wa Narok na Kenya kwa ujumla. Hii reli itatuwezesha kuweka ngano, mahindi, viazi kupeleka Mombasa, na kama bei iko kidogo tutapeleka ng'ambo. E kindeno, jotelo mane oteno jatend piny osoko wang' kweth maketo sirikal tesre e wi keto jatend piny kod liet e kinde ma otiyo ne jo-Kenya. Wewe tuachie hii watu, tufundishe hao adabu. Sisi we know these people, we know they are thugs. Na najua kweli ni ile utu saa zingine unakasirika sana. Lakini wachie wale watu ambayo watakasirika na wamalize. Wale watu wa matusi, hao utuachie. Kama wanataka kukufanya agenda, sisi ndio tutawafanya wao na wao wakuwe agenda ya Wakenya. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kambi mar Kenya Railways osingo ne Uganda ni gedo mar ndach reru ma SGR dhi kelo ber ne Uganda ka otieke ni mar odhi kelo yot e nengo wuoth kendo biro miyo jowuoth bende chopo wuodhegi mapiyo. Reru no mawuok Naivasha kadhi Kisumu dhi bedo mar kilomita 264 kod kilomita 8 ma odhi barogo e dho wath ma Kisumu. Gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o bende opoyo chenro makamano. En yor wuoth ma osebed ka irito gaming'a gi oganda mawuok e imbo mar Kenya. Bang' ringo kowuok Mombasa nyaka Nairobi, kendo nyaka sani Naivasha e bor ma koreu to romo kilomita 592. Gedo mar ndach reru mar SGR sani koro mako mach mawuok Naivasha kochomo Kisumu kapok ochwe nyaka Malaba. Gedo no mosidhi ayanga gi jatend piny Kenya William Ruto dhi chakore e Murtoto kendo ringo kuom kilomita 264 nyaka Kisumu. Kae Kisumu kanyo bende odhi baro gi dho wath ma Kisumu Port modhi ringe kendo kuom kilomita 8.7. Ndach reru no dhi ng'ado counties ma Narok, Bomet, Nyamira, Kericho kapok ochopo Kisumu. Odhi bedo kod stesen achiel maduong' mar jowuoth motisi ni Kisumu Terminus kod stesende mamoko madito madhi bedo Narok, Mulot, Bomet, Sotik, Sondu kod Ahero. Bende odhi bedo kod stesende matindo moko 17 modhi kale kaka Murtoto, Narok West, Ololunga, Ikonge, Asao, Kapsarok, Ahero, South kod East Kolwa e kind mamoko. Odhi bedo bende gi kar loro kod kaw osike mapek e stesen mantiere Kisumu West. Tielo machielo mar gedo madhi ringo kowuok Kisumu nyaka Malaba motisi ni Phase 2C dhi bedo gi bor mar kilomita 107 koluwo counties ma Kisumu, Siaya, Vihiga, Kakamega, Bungoma kod Busia. Odhi bedo gi stesen machielo maduong' mar jowuoth kod osike e boma ma Malaba. Stesende mage madito dhi bedo Yala kod Mumias, kata stesende matindo ma odhi kale gin 6 magin Kisian West, Ramula, Yala, Musanda, Manyulia kod Amukura. Gavana ma Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o opoyo gedo mar ndach reru no mar SGR ko wacho ni odhi kelo ber ne oganda. Wang'eyo ni tich makelo rais kama otegna ahinya en mondo oket mzee mar gero reru miluongo ni standard gauge railway mabiro wuok Narok to chopo Kisumu. To wang'eyo ni standard gauge railway kendo sirikal oseloso mpango maber ahinya biro dhi nyaka Malaba e borwa gi Uganda. To wan waparo ni kadhi nyime kucha standard gauge railway ni nonego ger machop Juba in Sudan mondo jowa manwe Sudan ka bendo koro wabed go in contact mayot kwa ido gari to chopo mayot mano wawe ni kinde mabiro. Kambi reru ma pacho ka Kenya Railways onyiso oganda ni ndach reru no dhi biro gi ber mogundho koriwo jiwo uchumi e alwora mar gwenge modhi kale ni mar odhi duoko piny nengo wuoth, chwalo wuoth mar ji kod mwandu mapiyo, jiwo ohala e kind oganda kod e alwora mar Nam Lolwe.
Bende inene kako okang' madhi nyuolo tije ne oganda kendo yawo yor yuto ne jogo madhi bedo e thuolo maber matiyo kaka weg orak, jochwal mwandu, contractors e kind mamoko. Kenya Railways bende wacho ni chenrono itimo ka okalo e yo mar dewo alwora kendo odhi konyo e jiwo yore mag rito alwora. Tendon buch ODM kotene gi jakom Gladys Wanga olando ni romo margi maduong' motisi ni NDC dhi timore alap ma Jamhuri bore Nairobi tich abich juma manyien. Romono ODM wacho ni oseketne ikruok ka bende giseyo kweth machielo motisi ni Linda Mwananchi manyo wacho ni biro bago romo margi tenge. Eric Owenga nigi lerno. Odiochieng' achiel kende tok kweth mar Senator Sifuna lando kendo kiro lwetgi ne romo maduong' mong'ere kaka NDC, jakom mar ODM Gladys Wanga gi Lange oramo ni romo mar chama ma ibiro bago bore ka en achiel kende ma oselandi gi kuku mar ODM. Wanga kane twag gi jofwamb weche log tich mar ODM ka otene gi jaod bura ma Busia Catherine Omanyo kod jaod bura ma Suna East Junet Mohammed, gilero ni jokanyo duto kata delegates mag ODM biro chopo e lap ma Jamhuri mani ka chung'ore ma Kibra mar puodo wach kaka ginyalo tego ODM. We have 1 week left to the event and wish to inform our members and the general public that preparations are in top gear. Delegates have been duly informed of the meeting and its agenda. NDC bro bedo manachiel. Kendo bro bedo Jamhuri grounds ni. Tie joma wuotho ka wacho ni kia waloso NDC machielo, ginyalo loso rally, ginyalo loso party, ginyalo loso gimachielo, lakini mano ok NDC. NDC nyaka luong kaluore gi chik mar chama. To mano ema wasetimo kendo wabro timo juma manyien mabiro. Koro wadwa nyiso jowate ni kanye ma NDC bro bete kendo bro kalo gigo manokal gi National Governing Council kachiel gi NEC mar party. Kweth mar Linda Mwananchi tich adek mar jumani kane otelni kod gavana ma Siaya James Orengo gi jalupo gai mar ODM Godfrey Ososi nyocha semo mokalo romo mar NDC no kagilero no bage e tok chik mar chama no. Jalupo gai mar ODM Ososi nodonjo duond buch ODM higa mag 2021. Others destroyed the ANC, we gave them accommodation. Now we want to destroy our party. We will not allow that. And we are prepared for the NDC. Watu wakutane mundu kumundu. There are no more jokes again in this party. We will meet face to face. If you want anything, come to the NDC and you will face us there. Nobody says a coward here. This is a plot, and we said it a long time ago, to create confusion, to create sideshows, to confuse our members. But luckily, our members are very clear on where we are going as a party. Kweth mar ODM motele gi Laktar Oburu Ginga gi sani dhi nyime gi tiyo machiegni gi piny owacho mar Kenya Kwanza motele gi jatend piny William Ruto, okang' ma osebedo ka muoro i jotelo mag ODM makwedo chenro makamano. Tend ODM kata kamano oramo ni ODM ok bi barre kata nade. ODM ok nyal barore dier. Osot si ng'at achiel ok nyal wacho ni ODM obarore diere kata ka gin ji ariyo. Omiyo kok gidwa biro to tiende ni giluor. Ne giwacho ni waluong NDC, kwase koro waseluongo NDC, koro gidagi biro NDC. When 3-4 members dissent, you cannot say that the party is in problems, the party is in chaos. Only 3 people. Only 3-4 people. And we are a party of 109 members of parliament. And only 4 people, when you cover their press conference, you say, oh, the party is in disarray. First, you are being very unfair to the party. Gima koro irito neno ni to ere kaka jotelo mag duond buch ODM biro bedo kod romo ariyo tich abich mabiro, pono ni kweth mar Sifuna mar Linda Mwananchi bende oloso rombgi. E seche makoro ng'wana juma achiel kende duond bura mar ODM bago romo galamoro mobokelo jokanyo duto ma ok kaunti 47 ma pacho ka. Kuku mar duond bura wacho ni ikre mano ni romo no ochopo kare, romo bende biro bag e kar romo Jamhuri Park, Nairobi ka. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Board mar Hospital maduong' ma Nairobi Hospital kotelnegi kod jakom margi Basli Onyambu okoni chenro mar thieth dhi nyime kaka pile kar thiethno kato bedo ni weche mag ywero osebedo ka landore e wi osiptandno. Kaka Judith Omondi lero, board no obedo mabor kod lakteche 5 magikoni ne olimo jatend piny William Ruto kendo tero report magiwacho ne oracho nying osiptandno. E kinde ma ywaruok e wi telo mar kar thieth ma Nairobi Hospital pod medo landore, board mar kar thiethno owuok oko mar yango ni lwenyno komulo kata matin
thieth ne jotuo malimo kar thiethno. E twak ma otelie kod jakom mar bodno Baslio Nyambo, gikoni onge ng'ikruok mar thieth ma oseneno kendo kata kaluwore gi omenda mane giloso e kind higa 2024-2025 mane en bilion 12, nenore ayanga ni kar thiethno ni kod nyalo mar chiwo thieth, chulo gope kendo hola milando ni gin go, gin miriambo ma ihodo e kar thiethno kaachiel kod ne bod matiyo. The hospital is stable, just like the chairman has said. Our clinical teams remain on duty and patient services have not been disrupted or suspended. Management remains focused on patient care, service delivery, financial stabilization, and long-term institutional growth. We have had a few disruptions in the operations of the hospital, but we are recovering. And we have recovered, let me say, because in January we posted profits, or surplus, let me say we don't have profits, and in February we did post a surplus also. E twak mar bodni, bende gimulo ywaruok mar telo ma osebedo kaneno, gikoni ma ywaruok ma osebedo kuom higni 10 kendo ok nyien, ka kweth mar lakteche manyicha oromo kod jatend piny, giseyo kendo gikoni lando aluny ma onge adieri. The doctors went to see our patron to give misleading information, for your information, because the information they took to the patron is misleading and does not represent the current status of the hospital. They should have followed that clearly stated structure to bring their grievances to the board. And if we continue without disruption in this trajectory, with the board that we have now, for sure, including those legacy governance issues that we have, we will resolve them and will be able to deliver to the nation a hospital that is functional without much disruption. Motelo ne wuok oko mar bodni, jotelo ma opogore kama oriwo jatend piny William Ruto, jatend jotije piny owacho Felix Koskei, kaachiel kod jatend migawo mar thieth Aden Duale, ne omule okenge ma opogore ka Duale ne oketore mabor kod mibadhi mar donjore e telo mar osiptandno. Neither the president nor the minister for health nor any government official has any interest. Our interest is only one. How do we preserve the first-class national and regional health facility that is in our country? Moko kuom directors mag osiptandno, kama oriwo Dr. Jobo Bwaka, Chris Bichange, Samson Buthia kod Valeria Kinyigaya, ne ochwali nyim doho wuok tich kitudogi kod mibadhi e kind buche mamoko, buche mane gikwedo kapok owegi thuolo kod rambun mar milion 5. Judith Omondi, Ramogi TV. Jokor chal mar kor lwasi okwayo jo Kenya mondo beda kicha kendo ikre ne koth mapek mogen chwe pacho ka chakre chieng' tich abich jumani nyaka tieng' tich ariyo juma manyien. E lipot makende mochwal kod migawo mar arita, ji 73 osewito ngimagi e ula mar koth ka ji maromo 7 pod olal kendo imanyo. Kaka jafwambo mar Cynthia Onyango lero, sirkal Nairobi dhi nyime gi moko kuonde ma oger e wang' pi. Kaluwore gi pek mar koth masani medo chwe pacho ka, jokor kor lwasi ochiwo milome makende ne jo Kenya mondo ket ikruok makare kendo beda kicha ne oula manyalo biro, ni mar rameny margi onyiso ni koth dhi chwe maduong' e moko kuom gwenge ma pacho ka e kind tich abich jumani nyaka tich ariyo juma manyien. Kodhno bende oyangi ni biro medo chwe gwenge mag Nam Lolwe, Hoho mar Okak, Masawa kaachiel kod kaunti ma Nairobi. Kodhni igeno ni dhi bedo mang'eny ahinya e kauntis kaka Turkana, Samburu, Migori, Nyamira, Bungoma, Busia, Kakamega, Vihiga, West Pokot, Baringo, Elgeyo Marakwet, Trans Nzoia, Nandi, Uasin Gishu, Nakuru, Siaya, Kisumu, Homa Bay, Kisii, Kericho, Bomet kaachiel kod Kiambu. Migawo mar arita bende olero ni nyaka gie sani ji 73 osewito ngimagi kaluwore kod midhiero mag koth machwe pacho ka kendo ji 7 pod olal imanyo ndachgi. Lipodno bende oyango ni ji maromo 68,765 osedar e miechgi, ka mamoko 66,568 oseyudo midhiero mopogore opogore. Kaluwore kod midhiero mikelo kod koth mapek mosehinyo gwenge pacho ka, bad migawo mar arita osechwalo jolweny, obila mag lo motuo, obila marito nam, apisas mag sirikal mong'ere kaka ngao, apisas mag counties, midusa, apisas mag Kenya Red Cross kaachiel kod apisas mag Kenya Power mondo konye reso oganda madipo ka oyudo midhiero e kinde ma koth chwe pacho ka. Ikruok makama oketi
E kinde matend kaunti ma Nairobi kotelnegi kod gavana margi Johnson Sakaja ochako muko genga oche kochakore kod kar chungo geche ma Westgate Mall kod odundu mag pi mayudore chumbe ma Nairobi mayande oyaki kendo gerie kuonde chungo geche ataro mar chik. Olero ni ot moro amora moger kuonde ma chik ok opuodho ibiro muki te kaunti ma Nairobi kendo weg utego ok bi chul kod sirikal kaluwore ni ne gibuono chik. In fact, this work must be done at their cost. We need to charge them for a lot of this work. Tukienda hapa kwa wenzetu Oshwal, wanajua mtu inapita chini hapo. We will sit with them and say, okay, lazima labda tuchukue line moja, but we will charge them for that work. Because why should I use pesa yenu? Pesa ya mama mboga, ule analipa shilingi 50 kwa soko. Pesa ya mwananchi ambaye analipa ushuru niitumie tena kusaidia mtu ambaye amefanya makosa. Haifai kuwa hivyo. Sakaja bende okwayo jodak ma Nairobi modak e genga oche kod kuonde maula nyalo muomo mondo dar chon mar geng'o midhiero mar thoe mag oula ka sirikal bende okwayo jogo modak kuonde mahinyo sienyore obed motang' ahinya. Na tunahimiza watu kama unajua uko pali ambapo ustahili kuwa, tafadhali ujisongeshe kabla tukufikie. Because lazima tuchunge maisha ya wananchi. Lazima tuchunge maisha ya Wakenya. Kuna wale ambao wamepewa notices, tumefanya marking, tumeweka ex codiperian na watu wasifikirie hii ni kama awali ambapo serikali ilikuwa inaanza alafu inapata uoga inarudi nyuma. Sisi hatutarudi nyuma. Tutafanya hadi tutimize. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Pod en midhiero ne familia ma Heomia Beach mane pio ulo dare mirege sub-location ma Kobala kar chungo od bura ma Karachuonyo County ma Homa Bay ma yuago ngaji kod tuoche magiwacho ni himogi e kuonde magijote. Jafwamb marwa Alia Beach nigi lerno. Kuom thuolo madirom jumbe ariyo familia moingo 500 mane olo dare mirege e gwenge mopogore sub location ma Kobale ka chud bura ma Karachuonyo. Kod jote kanise mopogore mane otergi bang' ka pii ola ne omomore utegi kendo kelo kethruok mag mwandu kaachiel kod puothegi. Familia go ywak ne gineno matek kanise ma koro gi jote nyaka ne pii dargi mirege kamoting'o kech magiwacho ni chamogi kanise mag jotego kaachiel kod pek mamoko bang' ka puothegi mane gipuro bende pii ola noywero kod chamege maonge gima gene i puothego. Bedo kod tabu pidara wa odiochieng' kodiochieng' an adak e dho pi kucho. Pidara pile ka pile kata thani atuo kendo an gi malaria nikech pi mayoro seche te. Koro kawinj maber e ngimana ta kwayo sirikal ni koyie to kelnwa kony. Kony gi kelo to ok oromo. Kony osekelnwa ka. Mama njo kelonwa kony. Jo-Red Cross be nokelonwa kony. Sama wan gi nyithindo matindo to kanisa ni obedo congested makata kaka wanind gi nyithinde wago samoro tamo. Nets waonge go, waonge gi chiemo. Samoro ing'e ka ji odak e kamp kama, ing'e ni kidak odi to kata ok chiemo to ok lich, to ka ji odak e kamp kama to ka ok ochiem to inena nena ka nyithindo gi eki ok ni kare. Joma ng'eny ninde logi mkeka kende. To gino miyo nindo yani ok bed mayot kodwa. Giwacho ni gin kod luoro anyato bang' ka migawo mochune koro futo mar yamo e pachoka ne olando ni koth mapek biro dhi nyime koro chue e kauntis mogomba kod nam Lolwe kaachiel kod gwenge mamoko e pachoka. Gino ma giwacho ni biro miyo aora Miriu medo pong' kendo kelo negi chandruok e kor gwenge makono ka giwacho ni giol gidare miregi higa ka higa kinde ma koth chue kendo gijiwo sirikal mondo otie gedo mag dak e genge aora Miriu mar tieko chuoth wach oula mosebedo ka darogi. E kanisa ni an gi dhano 57 ma ninde e kanisa ka. Ka pigni obiro noyweyo chamgi to kendo oyweyo alote gi manyogo pesa to kendo reche bo olal. Koro wan gi tabu ka ma emomiyo ka gibedo ka. Sani gima ginyalo chamo be tabu. Nyithindo ma dhi sikul ok nyal somo yo maber nikech pi okawo buge nyithindwa ta odhigo. Sani ochuno wachak wadok manyo birth certificate manyien mag nyithindo nikech pi. Mago gik ma pi emotimonwa. Ka onge pi to mago de ok wachak wadoke. E kanise ma koro gi jotego ngimagi nitie andaki mar gamo tuoche mopogore ka migawo mar thieth e sirikand kaunti ma Homa Bay ka omakore gi riwruok moko mar piny owacho mar MSF osebedo ka chiwo negi thieth nono maonge chudo mar geng'o tuoche manyalo jukogi. Tuo mokwongo wayudo e airborne disease. Airborne disease seche ma wayude nikech samoro ng'ato ni ga onda. Sama en ga onda kofuolo no ting'e ni nyaka ni yuda onda. Sama en gi homa kano gir nyaka ni yud homa no.
E kamp kucho jowal othiedho tuoche machalo kaka tuo mar malaria ipimo kanyo endo kendo yath nitiere mar AL imiyogi kendo ng'ama oyud gi malaria tithiedho kendo dhi dala dhi dok e kamp. Sani kwa ng'iyo from kaka ne wachako last week tuo mar malaria osebedo ka monjo gi koni gi koni. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Piny owacho osechako chenro maduoko pacho jo Kenya modak e pinje mag jo Arabu kaluwore gi lweny madhi nyime e kind piny Israel kod Iran. Jo Kenya maromo 15 ne ogol e piny Iran otieno manyoro kendo gichomo e piny mar Turkey mar idho ndege makelo gi pacho ka. Kwan jo Kenya madwaro mondo odwog gi pacho kae osemedore chakre otieno manyoro kaluwore gi medruok mar lweny makamano. Jafwambo marwa Chris Owino leronwa mathoth. Medruok mar lweny e kind piny Israel kod Iran miyo thoth jo Kenya modak e pinje mag jo Arabu wich bar okang' ma omiyo bad migawo mochung' ne weche ma ok ochako chenro mar duoko jo Kenya pacho kae. E tielo mokwongo mar chenro no, jo Kenya maromo 15 ne osegol kowuok e piny Iran otieno manyoro kendo igeno ni gidhi chopo e piny Turkey kawuono mar idho ndege maduoko gi pacho kae. At the moment we have 15 whom we are trying to repatriate out of Iran. It was only yesterday we were able to get them out of Iran into Turkey. They are traveling by road as we speak. They are trying to get to an airport where we can airlift them. We cannot request everybody to now come back to Kenya. Whichever case, a lot of them are believe that they are still safe where they are, and they are waiting for that target. But we do have a critical number who've already requested to be repatriated. Kaoloso e nyim komiti mar od bura mochung' ne weche ma oko, Jambetre Helen Gishui mar bad migawo mar weche ma oko oyango ni gidhi dwaro omenda maromo $400,000,000 mar duoko jo Kenya modak e pinjego ma oseoro kwayo. We are asking for 400 million because of the numbers that we have and because of the costs that we have already incurred. This ties in with the question with the honorable member about what is ongoing with Iran. Gishui wacho ni kuom jo Kenya 500,000 modak e pinjego, thoth gi pod ok dwa duogo pacho kae ka gin kod geno ni lweny makmano ok dhi landore kuom thuolo malach, ka bende oyango ni onge ja Kenya moro amora mosewito ngimane kata yudo hinyruok nyaka sani. And I believe we've all seen what happened last night. There's been a great escalation. And the numbers, our call center is now hot. We have increased the number of officers who are manning the call center. All the 12 lines are busy because people are now registering in the DIMS portal that we have. They're all registering for repatriation because it seems that the issue is escalating beyond what we had anticipated. Gishui bende omedo lero ni gimiyo pek nyithindo kaachiel kod joma ochando e chenro mar duoko jo Kenya pacho kae, ka bende olero ni joma oro kwayo kende ema iduoko pacho kae. Because of the numbers that we have in the Middle East, over 500,000, that is not a number that we can say we are going to airlift everybody. So we do it on priority basis. We normally do children first and the sick, and we also repatriate the Kenyans who are willing. A lot of the Kenyans are still at the mode of they're waiting to see because a lot of the people in the Middle East are not moving out of the Middle East. E komachielo, jatend migawo mar jolweny Soipan Tuya osingo ni jolweny ma pacho kae oikore mar miyo jo Kenya arita kowuok e monj moro amora. So in short, you're saying all missiles and drones that are targeted on our country will be intercepted. We are in good posture. We are in good standing to respond to any emerging concerns that in the minds of every Kenyan citizen. Jo od bura onyiso migawo mar lweny ni kik githung kor jolweny kod chenro mar gero pawe mag tuke kendo weyo piny Kenya kama ng'awo kalure kod tudruok mar Kenya kod piny Amerika. Jatend migawo mar lweny Soipan Tuya osingo ne oganda jo Kenya ni jolweny ma pacho kae obita kicha ne monj moro amora manyalo timore e kembe mag piny Amerika man pacho kae kalure kod lweny madhi nyime e kind piny Israel kod Iran. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Repono ero mar Chris Owino tero wa yweyo wa mokwongo mar weche manyien mag oimorero kama na Nyinya Jalango Tieno wacho ni Jael SGR to koro donjo Nyanza wacho ni koro ywa mana kembe mondo wayud gik magari tero e bombe mamoko mondo owala odongre e Lake Region ero kama na nyakuom ote mari au kidiboka ntere ulande wacho ni
winjruok pod otamo jo ODM imoso nyaka Rungu Bay kantiere Ulanda kama chiel inyisa Kendi Kufur kantiere Nakuru iwacho ni Ruto tiyo kik waketuru siasa mang'eny ma onge tiende warwak mana chenro mag dongruok mabiro. Neno Ramogi makare kabisa imoso David Ngoya, Leonard Ondiek kod Regan Wuod Chemelil mano Kanyero Martin Ochieng erokamano ahinya kuom ote mari. Samuel kantiere Maseno iwacho ni ibende iluwo weche manyien mag Ramogi TV erokamano ahinya kuom ote no. Ray Wood Ageng Academ ineno news e yonero makare Ademba imor gi biro President Nyanza iwacho no med mana kelo dongruoge mang'eny e gwenge makaluo. Benado Kaka iwacho ni bende intiere Kajiado North iwacho ni weche mag dongruok ema jo Kenya winjo bed ni kete wigi ok weche mag campaign ma omondo. Wadhi e yweyo weche mag tuke biro bang'e kaeto wabodonje twak marwa mar mine wacho kik idhi mabor. Every city has a place where its story comes to life. Set in Africa's safest city, Kigali Paramount Hotel welcomes you with comfort and ease. Rooms opening to stunning views of Kigali's skyline. With exclusive view travel rates from $70 per person sharing or $120 for a single room. Relax at the spa, pool, gym, or at the lounge as you sip and dine, with every detail designed for your comfort. Explore Kigali's vibrant culture just moments away. Whether for business or leisure, everything you need is right here. Book your stay with View Travel. Ngima ok yot. Jawagi wachoga ni piny nyalo goyi boxing. Jot manigi geno mar dak e ngima maber. Japesa en ng'ama ipako kata okoso. Orateng' tigas mani wang'e lando. Chakre koso rent 30,000 kura yudo kanye sani. Nyaka kweo jirani sukari. Nyako chia ijoga ka. Ijoga ka ena ni pokanyisika. Thank you. Chenro mora mora mipango lokre to bedo chandruok maduong'. Chief dhi nadi kono. Chief dhi kako dwaro to bende pod obiro mana dhi kako dwaro no. Wuogi osiepe mariek to gi jirende makelo kisran. Ine jalwet nyako chia. And those crazy ideas must just come from. Nyero to ok kosi en nyarko chia. Tich abich saa 1:45 otieno. Endalogi mag tweyo, tich abich ka tich abich, Ramogi TV mi thuolo mar paro matut kendo wuotho gi Kristo e yor msalaba, kaachiel kod misa matakatifu. Biuru mondo walem kendo wawuoth kanyakla wuodh msalaba. Ka wan kanyachiel, waparo misango kod hera mar Yesu Kristo tok kane ochiwore en owuon. Misa matakatifu achiel kachiel e Ramogi TV kochakore saa 11 odhiambo. Kik bai. Machiegni pau tuke kuma moko kuom jokanyo mag FKF bade masuba North County ma Homa Bay kod jokanyo sekta mar tuke alworano olando lokruok e telo mar FKF masuba North ka giywak ni jogo mosebedo ofis ojwang'o tijegi kendo ne owere gi weche mag tuke. E romo margi mane okelo kanyakla managers, coaches mag timbe mopogore opogore kod jokudh firimbi, gikoni telo mar FKF malurano noseweyo tich kendo giserem neno ni chenro mar tuke e alworano odhi makare. Kotene kod jakom margi manyien Paul Diela, jogo manie sekta mantiere ofis ne oserem nyiso dwaro mar tiyo tije manomiyo gidonjo ofis no. Jok mogolo ofis gi ok wagologi magi jok manoseweyo ofis. Noyierwa kodgi ofis higa 2016 higa 2018 jogi nowe tije. Kaka wang'eyo chik mar Kenya higa 2020 ne otim yiero jogi ne onge. Kane wadok e yiero mar higa 2020 to Nick Mwendwa ne kaka chik ne dwaro
ne wacho ni sub branches duto ne bende ne nyaka tim yiero. As members of the Super North Football Club, Kenya Football Federation, we have decided that all these rebels are suspended and expelled because they have violated Football Kenya Federation rules and regulations. Number two, we've decided that all the team managers attended the illegal meetings must show cause why they attended unauthorized meetings and done illegal elections. Aneno ni jok ma osebet mopogore mosebet kaluongowa e buche moko mondo riembi nikech chik ok oyienegi mondo gibed kodwa nikech gin jok maketho tuke mag nyithindo. To gidwa kelonwa, giwachonwa ni gidwa train referees while the referees kata mana igi kanyo. Ata referees mana igi kanyo wuon ema pod ok nyalo officiate mpira marum. Koro kaka gidwa train nwa referees moko ma officiate mpiche mwabro neno, gibro duokonwa football piny. Mano yiero mancho bedo oko mar chik to kendo wakwedo kang' mamalo ahinya. Uni wan kaka referees ok wabire Riwruok matayo tuke mag tennis pacho ka Tennis Kenya kod machielo matayo tuke go e piny mar France mano French Tennis Federation odonje winjruok mar tiyo kanyakla ka winjruok makamano igeno ni dhi yawo yore ne jotuk tennis mapacho ka e pinje ma oko. Winjruogno dhi miyo jotuk tennis mapacho ka thuolo mar timo orako e kuonde ikruok manyasani e pinje ma oko kendo yudo thuolo mar tugo tuke tennis e pinjego. Jopuonj mag tuke tennis kod jotend tuke go mapacho ka bende dhi yudo thuolo mar tiegruok makare e kuonde tiegruok madongo dongo. This opportunity is a once-in-a-lifetime opportunity, and you should never take it for granted, because like the people out there who'd want this opportunity and some of them don't get it, so we'll have to utilize this to the max. As Tennis Kenya, we are looking to put up a public facility at Kasarani, and the best way to do it is also that we do the best courts from the beginning. As much as in the medium term, we'll start with private clubs, which they have hosted us for almost 100 years, so we can't say that they have not done a good job. They have done a good job so far. So looking into the future, we need to do our own public courts, and when we will be doing them, we will start doing them the right way from the first time. Citizen Duka inawatakia Ramadan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. E dwe mar adekni, wapako teko, ng'wono, koda yie motegno mar mine manie kanisa mar Seventh Day Adventist. Mine mabeyo mineno kagi, jitowa ni tich Nyasaye, kagi lando injili ne jogo mapok ong'eyo Nyasaye, mondo mi ging'e Nyasaye. Kokalo kuom yie, chir kod ng'wono. Ma en chenro mar injili ngima. Mana e Ramogi TV. Kupata wimbo huu kama skiza, bonyeza *811 *343 #. Kumbuka, skiza na Citizen, nyumbani kwa wasanii wote.
Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore paw tuke. Omuogo ni wanyalo loso godo kek. Adiera, omuogo ni nyalo loso kek. E gweng' ma Kametho mayudore kar chung'od bura mar Arieda, kaunti ma Siaya. Ohand loso kek kod omuogo osebedo ka loko ngima mine. Omuogo ni osekonyowa. Koro chamni wapuro to cham to. To koro omuogo ni wayudo ni en cham ok to. En kisepure to en i puodho kanyo. Tudri gi Sharon Ong'ao, ngeso ni saa 1 gi saa 3 otieno. Mkati mar omuogo onego bed e shelf mag bondo ka. En ok nyal kethre mapiyo. En gi high fiber content. Mondo iwinj sigana mag mine maloso kek katiyo gi rabuon gi omuogo ma itedo maonge teko sitima. Ondiko buk mawuotho kodwa e gwenge mopogore pachoka, Nairobi, Eldoret, nyaka Sori Karungu, sigana mamulo klab ma Kogalo, wuodh Raila Odinga e siasa, hera mar thum mar rumba kod okach bigi. Oloso ewi dak, tuo mar ayaki, familia, tudok machiegni mosebedo godo kod babane e kind weche mamoko madito e ngimane, kendo mago mathothwa nyalo paronwa gimoro e ngimawa. Aloso ewi Dibora Auko Tendo mondiko buk mar Rough Silk, miyowa wadhialo mano miyo mabende wadhialo e dweni mar mine. Oimore Dibora kendo machiegni e mine wacho. Erokamano kuom miya thuolo. Abiwa Gonbaka. Erokamano. Thothne ka wachako ga to oganda luoro ohero ga gimoro ni inyakanye, isomo kanye, gik makamago. Okay. Anyasuba to wan wadak Sori. To nadhi school Bukumu Girls Primary School. Kasto awuok adhi high school, Moi Girls High School Eldoret. Kasto kawuok kanyo adhi University of Nairobi. Atiyo gi jo Wells Fargo. Andiko. Atimo gik mang'eny. Yeah. And, one of them is andiko. Indiko. To emomiyo an kae. Emomiyo intiere kae kawuono nikech buk mindiko ni en buk ma mulo oganda wa ahinya oganda luo. To mana matin ne jok mapok osome, an asesome, ne joneno wa mapok osomo buk mar Rough Silk, ang'e ni amiyo ge mana matin, to in kaka jandiko, inyanyisowa ni to buk mar Rough Silk ni, en ewi ang'o, owuoyo ang'o gini? Okay, apa ni kachako, adwa nyisi ni erokamano kuom somo bugni, nikech ji mang'eny luonga ga e studio mondo alos kuom bugni, to pok gi somo buk. Koro apenjoraga ni wadhi wachang'o. Koro amor sana ni abet kodi kae tise somo bugni. Mano nyiso ni wadwa loso e weche matut kuom bugni. Koro bugni iluongo ni biography. Biography en book ma wacho adiera kuom ngima mar ng'ato. To bugni nandiko ewi babawa. Nikech babawa no pidhowa kende as a single father. To koro mano ne gima unique. Nothagore sana kodwa. To mano tho nonego andik nenone. To nandiko nenone ma wacho ni gini tin. Neno mandiko ni tin. Okrom. Story ni duong'. Ing'eyo. Ma wacho ni abondiko book. Engimane. Kaka a single father. Gi kaka nothagore kodwa. Koterowa school. Koonge tich. Kawadak Madhare. Wadak Isili. Ing'eyo. Koro emomiyo nandiko bugni. To bugni en book ma basically otouch ngima
basically the Luos, ingeo. To awacho mang'eny e bugni marilate gi weche joluo. Yes. Mano adier nikech kisome to kumoro kanyo imulo opira mano kogalo keno opira mora mora kogalo gi Arsenal mang'eni mago timbe miluwo. Yes, ing'eyo ni jandiko en jagombaka. To jagombaka en japuonj, en ranyisi, en ng'at mamiyo ji paro gimosetimore. To okinyal ndiko buk, okinyal gombaka kapok idhi matut e timbe ji, ing'eyo. Koro timbe joluo machalo doho, pakogor, Raila, lao thum, magote. Wach lao thum no jomoko wachega kopondo kata kigoma na mbaka gi grubi moro tini kete buk ni lao thum to bende samoro nudhie gi babani be momiyo koro ihero kaka rumba kamano ero. Exactly. King ndiko book nandiko stoch babawa to nandiko gik manotimoga. Koro eka wadhi matut e wach ngimane nyaka andik gik manotimoga, ing'eyo. Koro those are part of the things manotimoga. So it's very important ni awach gima notimo to emomiyo omulo a lot of gik ma joluo timo. Yes. Mabende kinde moko anya paro kasome kendo jok mosesome kawacho ni Deborah, ere kaka inyalo ndiko ma ewi family ni? Ntiere weche mamoko ma bende imulo kanyero ma thoth ji boneno ni owinjo bed ni iumo dug ng'ato to kanyo to igolo gi oko. Gin kaka weche mage to ang'o momiyo ni neno ni weche gi nyaka indik gi piny, nyaka igo mbaka gi? Okay, mana kaka wacho ni jandiko en ng'at ma puonjo ji. Kiyudo joma ndiko ma kamoro ni South Africa, gima lich mosetimre nigi kaka apartheid gindiko e buge. Eka koro emomiyo ne waneno Sarafina gene. Exactly. Eka koro wiji okwil gi gima notimore. Kirango joma ndiko Nigeria, jo Igbo, nyaka the Biafra War bede iye kanyo. Nikech ma gima lich manotimore negi. To ogidwa ni generations later we give sigana molala. Exactly. Koro gima notimore nwa kaka joluo mid 80s dhi nyaka 90s, towards the end of 90s, en wach ayaki. To wach ayaki joluo mandiko mang'eny ok wach ni. To ma gima notimowa noweyo nyithindo makie mang'eny. Miere udong nono. Yeah. Gunda, a lot of things. To jomandiko to gin joluo ogindik wach ayaki maber. Iume. To koro emana neno ni this time nyaka watim gini differently. Nyaka waface wach ayaki ni. Nyaka wa name names. Nyaka wadhi matut e wach ayaki. Eka koro generations to come kagisomo bugni gibong'eyo ni ma ne gima ne nitie. To kaumo gima ne nitie onge kaka unyalo resu from it. You understand? Koro emomiyo ne nyaka abi andik. To ki decide ni ndiko ndik to ndik wach adiera, ing'eyo, nikech authenticity no e book be ji nyalo neno. Yes. Okay, yudo joma ni chwanyo, joma igi owang', backlash kuom ji. Parini nokayudo. In fact, relationship mane an go gi babawa was very close. To mana wacho ni adwa ndiko book kuom babawa, my siblings no wacho ni aboriambo. Nigiwacho ni abo ume, abo protecte, ing'eyo. Nigiwacho ni ndika book lakini wacha adiera. Kidhi miriambo ni babawa was the perfect man. Ni we lived a perfect life. Wabo biro to wabo wacho ni jopiny ni bugni
ok en authentic. Iketo berne to gi rachne be. A balance berne, aketo rachne, which e kaka wan tie as human beings. Wan gi kama wakoso, to wan gi kama be waber. So it's a very balanced book. Mano ni kare, ro kamana ahinya. To ng'enyne ing'eni e buk kanyo ok owuok ahinya, aparo ni hera mane untiere godo kode, koro neni malo ma weche ba bende bedni notimo marach, ok owuok ahinya. To ewi tudruok kata relationship mani bedo godo kod wuonu, iparo ni lesson achiel maduong' ma iwacho ni iwuoke godo kendo koro ichiwo kata ne nyithindi kata ne jomoko, nyalo bedo mane? Aparo ni bugni kisome iyudo ni babawa ne onge pesa, ne wathagre malich. To mano ok en gima asebet go in terms of it didn't matter. The reason ma andiko book ni ahero babawa seriously en ni he was a present parent. Koro aparo ni lesson ma adro e life babawa en ni okomio ni a parent nyaka bed gi pesa ni I provide gimoro amora ne nyithindo. Ing'eyo, as long as nyathi neno ni itemo, to nyathi neni ni present, ni intie. Ing'eyo, matin ma ingo intie, timiyogi. That's the most important thing. Yes. Wuoth mar siasa, nikech sama igomba ka ewi baba ni igomba ka historia mar Kenya, seasons ma bende ne ji kale, kanyo bende okelo sigana mar Raila Amolo Odinga, odonje history no, ma nyalo puonjo jomoko ma ne onge kindego, kendo nyisowa ni to nowuok gi kanye, lweny ne kaka nomanyo telo gi gik mane timore e kinde Nairobi be. Dibed ni en buk minyati godo e puonjo historia mar piny Kenya? Absolutely. Ing'eyo, nitie gimiluongo ga ni revisionism. Revisionism en ka gimoro notimore, kasto jirito, ka so many years have passed, then jibiro gi alternative stories. Koro gi revise gima notimore mar adiera. Ing'eyo, to babawa nohero Raila. To ing'e ni babawa, in fact, babawa nohero Raila. Babawa nen joma ka Raila oluongo rally, gine ma gidhi. Gine ma gigoji, gine ma gitimo gimoro amora. Ing'eyo, koro bugni, one of the most important aspects make bugni en ni en stoch joma nohero Raila, not from his peers, kata jo siasa. Nen joma nohero Raila manie ground, joma ni Kibira, joma ni Kondele, ma story margi. Ing'eyo. Koro, the reason ma naketo wach Raila kae en ni ji mang'eny ok understand ga gimomiyo joluo ohero Raila, kata nohero Raila. Of course, sama baba nosetho eka ne gineno. I mean, waneno kata sani. Ing'eyo, waneno gap no. But nandiko stoch Raila from a slum dweller's perspective, eka revisionism kik timre. Nikech nitie buge mondik gin stoch Raila himself, enemogo story. To moko ndiko ka gin peers meke, gin jo siasa kaka en. But onge ng'ama jok mobedo go machiegni. Exactly. Lakini onge ng'ama ndiko bug Raila ni in jakibera. Inemi ringo oko, inemi idhi e rallies gi. Ing'eyo, onge ng'ama osendiko book makamano. So that was the difference. And history biro judgewa nikech maybe 100 years from now, ka debate ni I'll not be here. Ng'ama biro somo stoch Raila biro some from different angles. Nitie ng'ama bo some from a politician's perspective, ja siasa, jomo betgo, familia ne, story ma en emogolo, to be stoch joma ne supporte from the ground, they bo bet there and it will matter. Machiel kuom gen Georgia uko baba ni. Adoduoki chien sama ni indiko ewi babau. Miwacho ni nyithiu bende ne wacho ni ndika dier. To aneno ka ng'ato penjo kendi, parents kata children
experience parents gi mopogore. Yeah. Ng'ato bo wacho ni baba nano hera kama. Ng'at machielo bende chiwe ma dibedo pogore to ing'e ni jogi te ne ntiere e ot achiel. Sama ni ndiko ewi baba ni nyithi uma moko gibene gintiere gi mek gima giwacho ni anto baba nadak go kama. Obviously nen jadoho. To the fact ni nen jadoho means ni nitie udi and ka nen jadoho kamano to nen kodwa, nen koda 100%. Omino ni nitie udima no ken 100% present. Koro gin be gin gi stochgi. To Masami wacho na nantiere gi baba na de koda ngoge to jogo wacho. Yes. Emomi actually negingisa ni you better say the truth. Ndik book lakini ndik book mawacha dira. That would be acceptable. And challenge masebedo gakamio I mean my sisters, gi brothers ni unbe ndikuru book so that jinyalo neno a different perspective mar fadhi. Yeah. Ero kama na inya. Koro we wabiye wach mar ndiko ni. In akani self-published wanya wacho nango. Indiko kendi, mindego ego e chapa kendi, mi use kendi, mo bedo book mongere, kendi owuon. Wuothane kodwa e process no obedo nade en gima yot en gima jandiko moro amora nyalo kawo to timo koso otek. In fact nandiko book ka paro ni oyot ing'eyo nikech the process mar ndiko book onego indiko gimiluongo ni manuscript and the original copy and pod a development stages. Kisendiko manuscript imiyo ng'amilongo ni publisher. Koro publisher tije en kao manuscript o develop manuscript ni nyaka bed book. Tije ma publishers timo chalo osomo story ni oneka story ni make sense. Orango the flow of the story. Orango edits. Orango facts. You know, kabe gimiwacho no enadira, the dates, gik makamago. Publisher miyo peer readers. Onyalo miyo kata ji abich osom story no oneka make sense. Kasto oyudo reviews. Kasto ka publisher setieko, publisher design book. O design yaka cover mar book. Ko setieko, odi o print book. Ko setieko, odi o market book. Otero book, kumi use buge, ka textbook centers gini. Ingeo? Ini beti irito pesa. Ini beta pin, irito pesa. Koro ubo winjoru, omi commission, nikech en motimo tijni te. Ineno, omi commission, sama book usore. Koro, natieko manuscript mar Rough Silk, to naparo ni en tich mayot seriously. Awuotho e publishers Nairobi kae gite gingisani okwanyal kaw bugni and penjo mane gipenja en ni ma book mane angiso gini en biography mar nga mar baba wen nga ango mo gigo gombo mar somo exactly nikech jo Kenya oero somo biographies mek jo siasa jo manigi pesa celebrities koro kindiko biography mar ng'at ma onge ng'among'eyo who is interested jasori moro jasori moro so negitamore kao bugni all publishers ing'eyo but nang'eyo ni bugni nigi story matut to bugni nigi story ma Joluo mang'eny bo relate kode and it's not even Luos kata joma ok Joluo will understand us better nikech ineno kaka story mar Raila Mago kae joma ogin Joluo ka osome wacho ni ko kare momiyo Joluo ero Raila Carl also about the social injustices mosetimore ne Joluo from Tom Mboya gini ing'eyo gigoni e bugni so people understand safar ma wasewuotho kaka Joluo nyaka kama wantie kae ing'eyo koro nang'eyo ni story ni is very deep koro I didn't no kadwa give up on the dream koro gik moko maseng'isi te mano nego publishers o team I ended up doing myself
amanyo editors, atieko. Amanyo joma nyalo somo book, atieko. Amanyo printers, atieko. Amanyo designers, atieko. Amanyo cover, ng'ama nyalo timona cover, atieko. Kasetieko koro, adhi printers, a print book. Koro achako penjora ni I print gi mang'eny kosi ichako gi matin sample na print 100 kende. Kasta wacho ni koro adhi uso buge gi kanye. I approach textbook center gini to the same thing mane publishers nyisa ema gin be ginyisa nikech giwacho ni keto book e shelf kae bug ni nyaka chul space mokao. Ing'eyo okinyal kela ma bug nga ma autobiography nga ma bod dwaro some ineno ma wacho ni okay we adoge social media achak market bug ni ing'eyo nikech professionally and a marketer so eka koro achako market bug ni to the few people manosomo bug ni ne giyudo the same effect mani yudo to gichako loso wi bug ni and it just went on like that, a domino effect until koro wan kama wan kaini. Yes. Kaka koro ng'ato tieko some, an atieko some, amiye nyaminu tieko akiano lal go kanye, kamoro diere kanyo. Okay. Koro ne jok mandiko, nikech nitiere joma moko ma bende biro ni Jael andiko book, to bugni omoko kamendie. Ndiko ni, en ndiko mar ohala kose ndiko ni sigandi ni ong'ere? Koro manandiko bugni, nandiko ni siganda ong'ere, one, to nandike kaneno. Bugni en neno. Ing'eyo, en neno, kaki nyalo ndiko neno e liel. E kaka nandiko bugni. En neno, it's actually en neno. Nikech niwacho ni thuolo manomi nok nya wacho gigo te. Ma wacho ni abondiko book about our father. Koro for me personally nandiko bugni wacho stocha. Nadwa ni generations mabubiro after me ging'e story kumane giae, kumane waae, so that kik wigi will gi kuma waae. That was number one. But koro manachako markete, obviously, pesa. Obiro. Yes, aseloso pesa kume. But asewinjo ji mang'eny kawacho ni ka in jandiko kikirang pesa. And that's a very unfair way mar deal gi jondiko. Nikech itiyo gi pesa mondo ilose. Especially self-published authors mawawachogo. Aseng'isi process no mar golo book. It is a lot of money and a lot of time. In fact, sama ng'ato chako timo tij publisher, ndiko kende takes a lot. Takes a lot from somebody. Koro onego wati gi systems wa in terms of publishers wane kaka wanyalo konyo jondiko eka gilos pesa kumbugegi. Ipani publishers ge ang'o mowinjo bedne getimo mondo gijiw talanta mag jondiko ma pachoka? Koro publishers gin gi challenge ma publishers nigo en ni gi concentrate sana e buge mek school because obviously nitie a ready market. Ing'eyo. To problem mar buge mek school en ni creative thinking kanyo is not so high because nitie a lot of controls. Nitie gik mo okinyal ndiko ne nyithindo. Ing'eyo. Nitie a lot of just basically a lot of controls manie bugego. Koro it is extremely important ni wayud publishers ma are not concentrating a buge school but alternative authors. Koro aparo ni gimomiyo wan kae sani en ni bugni koro publisher okawe. Although nasetiyo tich ma asetiyo gi bugni koro publisher okawe girange kendo nikech obviously as a published author bugi bo bedo gi a lot of mistakes nikech it's not professionally done. Ing'eyo. Koro publisher koro okawo bugni olawe maber otiyone koro processes ma bugeni nok nyal timo gine ma koro gibo timo. So question mipenjo en ni ang'o ma publishers nyalo timo. Okatamra ni giti gi buge school. Obviously nyaka
gilos pesa. Gimegene ohala. Dahero ni gibed gi department. Ingeo, department ma kao kata authors ariyo in a year to gitiyo gi manuscripts make authors gi. So kagi develop textbooks make school gi develop be talents ma oko. Nikech okjite mabondiko buge make school. To keep the bookshops. Ibo yudo buge mang'eny mondik gi self-published authors. Ingeo to jogi nigi stoche gi kaka gise thagore gi buge gi. So daher ni publishers outside the textbooks madhi e school gi invest a department manyalo yudo kata manyalo kao self-published authors kata manuscripts from away from school. Yeah. Kato jogo bende jomandiko buge nikech mana kaka iwacho nyaka ni nyisgi gimomiyo gikaw bugi ma king'iyo buk to en buk ma bende king'iye lombi nyaka ging'e akia kaka mano achiel kuom gik mowinjo be ni timo nyaka ging'e kaka giuso buggi. Uso buk to en tij publisher. Mano en adiera. Okay, ni publisher ni nyaki convince ni buga ni ber ka we ang'eyo mondo publisher omi chance nyaki convince ni gimomiyo ing'eyo onego gikaw bugno. Yeah, that is true actually. Market, interestingly enough, jomandiko book ang'eny kuomgi are not marketers. You know, gibera endiko book. Very few jomandiko book are also marketers, and I'm one of them. To aparoni emomiyo buga ni odhi mabor. But a lot of authors ndiko buge but gin very shy, gin introverts. Odongo de ot kanyo. Nyaka ng'at moro mak lwete eka publisher nyalo. So absolutely, mano is a weakness. Yeah. Aya, nitiere ote moko kama donjo. Inyisa ni puoch gi pak ne Nyawasaki Debora. Baba ma en Georgia uko emano miya nying mar Joginda Singh. Mane kaka iwache? Ing'e Joginda Singh? Yes. Oh my God. Mano relative na. Owacho ni mane nying motiyo godo nyaka sani. Mano jakarachuonyo. Erokamano ahinya kuom ote mari. En pesa di kuom ng'ama dwa nyiewe matino chieng' penjo mano. Kama chielo bende penjo keni to Jael apenjo niya ang'o momiyo thoth nyiri ohero wuonegi moloyo minegi. Mar ariyo en jandiko koso jasiasa. Mano kanyiro otino ma Harrison wuod rangi inyalo mana chako gi mano. Okay, okan jasiasa an jandiko. Yes. Okan jasiasa an jandiko to aparo ni siasa magoyo agoye book. Siasa magoyo ka jandiko. Yeah. Koro bugni emomiyo siasa mek Raila ni e bugni. Okanja siasa madhi manyo kura. Siasa ma agoyo en mar jondiko. To jondiko bende gi siasa nikech gimoki wacho ni ne in niluongo nang'o warembo wa Raila koso. Yes. Nan strategic head mar Daughters of Raila. Daughters of Raila. That is the 2002 and 2007 election. Yes, Raila tonahero. Raila is an heritage mara. En heritage mara moro mawadongo to picha mawaneno e ot. E korot. Kalenda. Okata mar Yesu. Waneno pich Raila. Koro, yeah, so no, okan jasiasa and jandiko. That's number one. What was the other question? Ng'ato madwa nyiewe nyalo yone gi pesa. Kidwa ng'iewo bugni en elf achiel Piera Beach. Tiyude Textbook Center, iyude Nuria. Yes. Ero kama ng'at machielo bende penjo to kadwaro mondo ndik siganda. Yes. Nitie jomiluongo gani ghostwriters kata autobiographers nikech ineno biography ni anema andike to en mar babawa lakini nitie josiasa kata joma dwaga ni stoch gi ondik gi approach waga as jondiko moro watim ne gi tijno. So ng'ama tiyo tijno iluongo ni autobiographer kata a ghostwriter. Koro odwaro ni an ema andik stoche. Manya.
Aparo kanyo intie kaka ubutudore. Machielo wacho ni Mosna Debra mano nyako mariek ka kudhe. En adier ni wuon gi nohere kendo nohero wuon gi. Mano Honorable Mondi Anyanga ma bende oro ote kendi. Mano ne member of parliament yes. Ka baba wane pod ngima. Yes. Buge go iyudo kanye aparo ni mano bende textbook center Ginuria. Ginuria kanyo kato bende sani makoro nikech thothne isebedo ka ino wuon en miuso gi. Ka koro publisher kata kambi no kawe ni koro en modhi bedo ka o market ni kata uso ni bugego. Koro sani ko penyi to iyudo gi nade? Podi chiwo be koso koro okan ma chiwo nikech koro gikawo total control. Koro ka publisher okawo bugi ochuli. In advance. Yes, in advance. No se chula. Koro ochuli in advance kasto okawo book otimo gimoro amora including use. Koro bugni sani wuok ikitabu ka dhi textbook center gini. Koro ng'ama dwaro gi dhi textbook center to yudo gi. Ay, aparo ni uwinjo mano. Mogi ka watieko nikech inyisa ni sawa orumo. Okay. Thothne kisendiko buk makama mobedo mamit en gima ji gombo ang'o gini machielo en to imiwa machielo karango. Jathum kosegolo nwa thum mamit miwa machielo wadwa gima nyien. Biro koso biro by the way ji osebedo ka penjo no to aparo ni gima osetuda for a very long time en bugni nikech indiko book to iweni after 1 year ingeo wachne dhi rumo. Koro naparo ni on the first anniversary mar bugni wachne dhi rumo lakini eka koro omedore by year 2 aparo ni koro ingeni okinyal ndiko book to book moro ni be podi tiyone. Koro gima ber mosetimore na en ni publisher okawo bugni. Koro it's okene lweta anymore. Inya concentrate gik mamoko. Koro adwa koro ndiko book mara. Be iluor ni kindiko machielo ok dhi bedo gi rwak kaka Rafsil. Ang'eyo an gi luoro no nikech ji tengisa ni the next book nyaka bed better be bigger than this. So actually that is the problem mar chako gimoro on a very high or being successful on the first attempt. Ing'eyo koro atemo matek. Koro ntiere angolo makoro yinyi godo. Ero kama na yenya mano Dibora auko teno mabendo ndiko book mar Rough Silk mana kaka isewinjo kanyero onyiso kuonde ma inyalo yude beche en sigana an wuona nyawacho en sigana mamit somo malit somo entiere gi gik mopogore dhi mondo ibende manye kisetieko wanga wache nango ingeni wajo mohero somo ntiere kaka kiseyudo buk tidwani ibane lakini gima mit ber mana ka imiyo ng'at machielo bendo owinj mit makamano wawegi kanyo ero mane kaka waluore cheno ni mar mine wacho nyaka odiechieng' machielo juma manyien ilonga ni Jailieta.